Yes. Ero kamana inya. Bang miyo background maber kendo ma detailed kamano. King'iyo sani ndigi mane wapenjo maduong' kae to bende IEBC ka ung'iye gi kupimo kaka nyogi tayo yiero madundo kata by elections geki. Bende uneno ka gintiere koda thochgi kata oteku mar tayo yiero mabiro ma higa 2027 e yo maler ma uyanga maonge koda malruok kata samoro ng'ukni moro manyalo biro. Podo kwa mor kabisa gima waneno kotimore yiero madundo ma okalo wiki mokalo ni. Nikech IEBC pod nyien wawach kamano. To kata king'iyo jomane oyier kaka commissioners mag IEBC gin jok mabeyo wuoke ngas ma moko mok gin ngas mar yiero ombulu. Koro pod gi lan, pod gi somo, pod gi winjo, pod pok gingirore iwinjo. To gima gowa kibaji en manani siasa ma wan godo ma wanenoga ka igo ombulu en siasa madwaro IEBC mongirore manyalo chung' gi tiende mawachni ngang' gigi ok tim kama. Kamae kaka sheria wacho, walu sheria. Ratiro mar goyo ombulu dwaro ni jogo ma participate gibed joma ratiro ma ok ng'ad kona, ma ok kel pesa nyiewo godo ombulu, ma ok kel dhao. Maneo waneno malich kabisa en dhao gi nyiewo kura. To magi gik magowa kibaji nikech ka wang'iyo udong' ndalo matin 616 days mondo wachope yiero maduong' wabro bedo godo 2027. To koro kok wachako chon wabro yuaga ng'e nikech gima waneno kaluwore gi by elections gi waneno violence mang'eny. Okay. Dhao ne ng'eny, ji otho. To koro mane gimwa penjore na ang'o miyo kura pile pile kwa goye pinywa karkae nyaka ji thoe.